Ramogi thuolo machielo kendo warwakni machiegni weche manyien mago imore ma wamiye mago motimore gwenge mopogore opogore pacho ka koda pinje maoko. Kabende en sadek marotieno chenro eno imore kabende en tarik 12 dwe mar ang'wen 2022. Weche wan luoro gwenge mopogore opogore ka wanyiso oganda mago matimore paw siasa kachiel koda weche mamoko mag dongruok. Bende panya tudi kodwa namba mar ote machok manari 3:6 nono bende nyiswa pachi kalore gi weche go manyien moikoni kod sane. Kain mabor gi wang jowi mari Ramogi wantiere achiel kachiel e Facebook bende nyalo neno wakanyo weche manyien mago imore. Mano kanyo Ramogi TV live. Achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kamano. Ramogi wadani mondo mi wami magi to koda mamoko mathoth ahinya kamagi ma wamiyo peke weche manyien mago imore. It is important to have a union that will ensure also that workers don't lose out in this. There is nothing like losing. I don't lose. We are winning. We are winning. Don't give up. Don't fear. Don't relent. Don't blink. Jatenda Azimio la Umoja yudo thuolo malarruok gi riwruoge jotich kendo chiwo singo mage. The alliance we put together today is the alliance of the free. The other side have the alliance of the intimidated. We have agreed on what our goal is. Our goal is that our presidential candidate wins. Duon buche 12 keto kok gi winjruok mar Kenya Kwanza katenda Azimio la Umoja to koni riwruok margi pod otegno. We are not safe unless we are all vaccinated. Yedhe chanjo mag corona kido mar Johnson & Johnson makwan gi how milion achiel ochomo kama kethore ka chop tarik 15 dweni. Orwakni machiegni Ramogi mar yudo weche manyien adimba weche manyien mago imore. Nyinga en George Bati. Nyinga en Lydia Okeyo kajaloko marwa en Winnie Adoe. Wachako kod mago mag siasa. Kama wang'iyo ni to rombe mag siasa makawuono timore ne chalo nade. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ne obedo kod romo mar lalruok gi riwruoge mag jotije ma pacho ka kotelnegi kod riwruok mar KOTU. Roma kamano ne en malalruok gi Raila Odinga wi dwaro mag jotije mag piny Kenya. Walter Nyambaga nege report mathoth. Serena Hotel, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga ne yudo thuolo mar bedo kod lalruok gi riwruok mar jotije KOTU motel ne kod jagoro maduong' Francis Atwoli. The companies who own shares would like to maximize their profits. And that's why it is important to have a union that will ensure also that workers don't lose out in this. As workers be involved in all political activities and campaigns, and if there are any other formations of any committees, these workers should be part and parcel of those arrangements. The labor movement, as you point out, 2.5 million Kenyans. I think when you stand to speak, all of Kenya listens, and I congratulate you for having made the right choice. Jokanyo mag KOTU chwalo kwayo margi kendo gisingo tiyo kanyakla kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya mar seto ombulu ne ogai mar ODM Raila Odinga. We have a memorandum that we did all of us collectively. We want to get commitment from you that when you assume the leadership of this country, you will give workers priority number one. Even today, he is known to take the bull by the horn. This is how you find your place in history. Don't give up, don't fear, don't relent, don't blink. Because that's what life is. That will be your contribution. Atwoli medo golo chung motegno ka olero ni jalup jatend piny William Ruto mondo ikre mar yie loch tok tarik 9 dwe mar 8 higani. There is nothing like losing. I don't lose, and I don't join any persuasions that is going to lose. Nobody wants to be associated with a weak person. We are winning. We are winning. Gimedo ni piny Kenya koro nyaka yud lokruok makende e yor uchumi. Every child born in our country will get an opportunity to acquire quality education from nursery, primary, secondary, tertiary, up to university education. They should be able to access jobs, the jobs where they can be able to earn proper decent salaries, to enable them to have upward social mobility, to change their socio-economic status.
by supporting the fifth in bringing to this nation the third liberation, which is the economic liberation of Kenyans as a whole. Odinga singo ne jotije thieth makare e kod rango ratiro mag joma mine. Something that we cannot tolerate. And you have situations where when women go to report violence against them at the police station, the police are just laughing at them. Ati mimi nilikuwa nimeshikwa na huyo jamaa anasema wewe unimfanyia nini? Wanacheka tu. Those kind of things we must change. Tupige makofi. Riwruok mar kot mokelo kanyakla jotije ji giwegi kaachiel kod mago mag piny owacho koro osingo Raila Odinga lwedo tarik 9 dwe mar 8 higani. Jotije ko bende kwayo Raila mondo oyie konygi loso lwasi mar jotich ma pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Toka podwan mane wechego mag siasa e nyato mag mtenre kod kweth mar Azimio la Umoja. Jatatije mar apis maduong' mar riwruog Azimio la Umoja Rafael Tuju koro koni winjruok pok okethore e riwruogno. Tujo koni winjruok pod ongirore kendo jogo mag duond buche mani Azimio la Umoja One Kenya oyie mar luwore gi dwaro mar winjruogno. Naloso bang' romo gi jogoro mag duond buche mani Azimio la Umoja One Kenya koriwo Shakil Abdalla mar Wiper, Nick Salat mar KANU, Ismail Omondi Koyo mar National Liberal Party e kind mamoko. When Kalonzo said that he's going to back Raila, did somebody change the... We have generally agreed that we'll be guided by the very important principles of guiding a big coalition such as ours. We have agreed on what our goal is. Our goal is that our presidential candidate wins on 9th of August, and everything else, that is the beacon we are looking at, and all of us standing here, there's consensus on that. There's also understanding of what the management of this coalition is going to be. It's going to be guided by 3 C's. That is constant consultation, cooperation, compromise, and concession, and consensus within the context of mutual respect and understanding the competing interests of the individual members of the coalition, and also, of course, not losing sight of the big picture. These are meetings that are going to be regular, and they are now, we believe that with those kind of engagement, any issue that requires clarification will be done in-house before it even goes out to the public, knowing that we are in a very sensitive time, that anything that goes out for public consumption needs to be well thought out so that we don't create unnecessary anxiety. Ramogi kak podwan mana mago motende koda weche mag siasa ni duond buche 9 mag siasa kawuono keto kokgi ogirimiti mar tiyo kanyakla e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Duond buche go ting'o chama cha kazi maotel ni gi Moses Kuria kod Jibebe kata watingre kendwa mar William Kabogo ma oriwore ayanga gi Kenya Kwanza. Ne en thuolo mar jalup jatend piny William Ruto, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod nyawargi mar Ford Kenya Moses Wetangula rwako welo e Kenya Kwanza. Ndalo adek kende bang' spika mar od bura mamalo Justin Muturi riwore ayanga gi Kenya Kwanza, duond buche mamoko 9 koro keto wino otas kaka yo mar sidho girimiti mar tiyo kanyakla ei Kenya Kwanza. We have come together, the coalition of the willing, the coalition of the free, to put together the team that will take our great country to the next level. There are many coalitions in town, but this is a coalition with a difference. The alliance we put together today is
the alliance of the free, the alliance of the willing. Today, Kenya Kwanza is getting bigger. It is getting much more stout. It has become the perfect stallion. E kinde nyasi no manobagi e karumo mangong Rescos Buore Nairobi, jotend riwruogno ochamo nyadhi ka gikoni riwruok margino sani umbe medo lak e piny Kenya kendo ywayo jotelo mathoth mag siasa. We are set on a journey to take Kenya to the next level. I want to persuade my colleagues, party leaders, who together we have signed these documents this afternoon, that this journey is not about a person. This journey is about the people of Kenya, the 50 million people of our great Republic of Kenya. E romono, jokanyo mag duond buche manitie bwo riwruok mar Kenya Kwanza osingo biro luoro piny Kenya mangima mar manyo ombulu ne jalup jatend piny William Ruto e neno ni obiro yombo e yiero madwe mar aboro. Let us all in one accord stand by this alliance so that we will be distinguished as indeed backing a horse and not a mule. Tuachane na wale ambao nyumba zao zinaporomoka, sisi tugange nyumba yetu hii ya Kenya Kwanza na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutu. And we have been with you. We are not joining today. It's not that it's only that we have not been properly admitted. I've already assured you time and again that this journey we are walking together. Duond buche moketo kokgi ogirimiti no otingo chama cha kazi, Tujibebe wa Kenya Party, Communist Party of Kenya, Devolution Party of Kenya, duond bura mar Economic Freedom Party, The Service Party, Umoja Maendeleo Party, kod Farmers Party. Kama korokelo kwan duond buche duto moseriworegi Kenya Kwanza chopo 13. George Bati, Ramogi TV. Joja nano ka duond buche osieko kendo yiebe no osenyisa ka no ulo ni ting'ori kendi. Jo Kenya wating're kendwa. Ing'eni o wating're kendwa. Tujibebe wa Kenya. Ng'ato be nowacho kanyo ni iluongo ni ranyisi symbol mar party orumote. Mombasa kod otiko mar duond buch Wiper. Kazi yetu ilikuwa ni rahisi tukijua ni mheshimiwa Ali Mbogo. Lakini kuja kwa Sonko sasa ima ni mazungumzo wataelewana, ima wafanye kazi pamoja, labda mtu na running mate wake, hayo ni katika yale maelewano wao wenyewe wataongea. Lakini sisi kama chama na ofisi ya Wiper tumejitayarisha. Yoyote yule ambaye kwamba atakuja kama candidate wetu, tutashikana naye na tutaenda naye ili tuikomboe hii Mombasa. Sheikh Twaha Omar manja kom duond buch Wiper Mombasa kata kamano koni sane gidwa bedo piny mar timo winjruok e kind jolar kombe ariyogo makotamore to gibiro dhi e welo. Kwa hivyo mheshimiwa Ali Mbogo tulikuwa naye Bomas na alikabidhiwa interim certificate, lakini cheti bado hakijatolewa. Maana kama cheti kimetolewa hatungeletewa mtu tena kama Sonko mfano, hatungekubali. Lakini kwa vile hakijatolewa hiko cheti, ina maana hakuna mtu ambaye kwamba amepatiwa. Kwa vile Sonko amekuja, hiko cheti bado hakijatolewa. Kata kamano moko kuom jolar kombe mag MCA duond burano koni gi kore mar tiyo gi jago mora mora mabiro yudo tiko mar kwadho bendech governor ma Mombasa. Mike Sonko na governor Mbogo wakiwa katika nominations ama wakikaa pamoja wakizungumza, wakija na umoja, kama watakuwa wanafanya kazi pamoja, mmoja akiwa governor mmoja akiwa assistant wake, itakuwa ni sawa. Ama wakikataa wakienda nominations, yule atakayekuwa governor ndo tutafanya kazi naye. So mimi na imani kwamba Governor Ali Mbogo na Governor Sonko wakikaa pamoja kifanya consensus waelewane ni sawa. Kama kufika kwenye makubaliano, chama kitaandaa nomination. So na imani pia hapo mimi kama MCA mtarajiwa nitafanya na yule governor ambaye atachaguliwa na chama, either kiconsensus, makubaliano ama nomination. Jotelogo ne loso e sikund Serani ma en achiel kuom kuonde ma ichan goye ombulu mar walo MCAs kinching tich ariyo. E seche gogogo, jotend arita kotelnegi kod OCPD ma Aban Joseph Ongaya osingo mar keto arita makare e welo no mar gayo tulo mosebedo katimore e kinde welo Mombasa. Nataka kuambia watu wa Island tumejitayarisha vilivyo. Tuko na mpangilio wa kutosha.
tuko na machinery ya kutosha. Hooliganism to us, say hooliganism ni crime. Ni crime, na mtu yote ambaye atavunja sheria, iwe ya elections, iwe sheria ya kawaida, tutakabiliana naye bila kujali anatoka upande gani. Donjo mar Mike Mbuvi Sonko eng'wela rokom gavana e kaunti ma Mombasa korineno kagima nyalo kelo ng'ikruok matin e chenro mag Wiper to chutho ni mar negin kod jalar kom gavana achiel kende maen Ali Mbogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E kinde ma donjo Sonko e gwenge ma Mombasa chal kagima koro chocho kwano ne Wiper. E gwenge ma Migori kocha board ma ochung' ne chenro mag yiero e duond bura mar ODM ka achiel kod jotend duond bura no bade ma Migori ne obago romo kod jochung' mag siasa malaro kombe mag MCAs e kaunti ma Migori kod otiko mar ODM kama ne gisingo welo ma Uyanga mar duond bura no tarik 18 mar dweni. Jafwambo Jojuma noketo wang'e wach makamano kendo mae ler mokelonwa. Romo ni mani ochope kod josiasa go malao komgo mag MCAs e kaunti ni ma Migori kod otiko mar ODM ne otenore gwego mag Nyatike, Suna East kaachiel kod Suna West. Jokanyogo mag ODM ne oyango igo kobede nyaka sani koro oseketi ma otelo ne werono ma tarik 18 mar dwe mar ang'wen mar higani. Ne waseikore moromo ma kata kawuono ne wanyalo timo yiero kata kiny. To wakoni wadhi tarik 18 mondo kik wariwre gi jok matimo yiero kawuono. Josiasa gi mabede koro dhi laro tikono mar ODM ne ogolo kwayogi ma otelo ne weloni. Gima wakwayo ahinya en ni sama ji dhi e yieroni to watemuru matek mondo vijana wagiendi oket kwe, kik wabed gi dhao nyaka watiek the nomination exercise. Ikruok mora mane koseginene magisetimo wabedo briefed kendo sani wayie gi kaka gidhi ta chenro no. Gima wakwayo no bed yiero moriere ma ng'ata ok bi ywak mako yombi tisa iungo ng'amo yombi no. Jotelo mawuok e duol ma ochung' ne yiero duol mar ODM ne owacho ni giseketo ikruok makare mane weloni kotimeno Uyanga. We are given task to define the electoral boundaries. We are given another task to build consensus amongst aspirants so that we pick on the rest that is better. We were also given a task which we are accomplishing today to meet the aspirants and brief them on the way forward so that we can bring a transparent and free elections. Romo ni bire kindeno, mabende weche ma opogore, mabende kiko it jodwaro kod johera margi, koros biro kapilore, ka otende kod welo ma duond burani. To gik mawuok mang'eny gin rumors ni ng'ato semi ticket. Pok omi ng'ato ticket nyaka kawuono. Romo machal koda mae koro pod dhi nyime, kabiro chieng' makiny kod dhi time e gwego mag Awendo, Uriri kaachiel kod Rongo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kora mogenda kapar kod abiriyo bang' sa 3 mar otieno chenro enoimore kendo en thuolo koro winjo ber ni wakawe thuolo matin ma yweyo to kapok wadhi nwacho kacha ni nyatudri kodwa namba mar ote machuok mana 336 nono bende nwacho ni wantiere mbui mar Facebook kachiel Ramogi TV KE. Kwang'yo ote ukacha neno ka onyisa kacha ni mano jakom Joma kawuok Siaya owacho kanyo ni jatelo moro kanyo tim kako neno no kabende aneno Kalile Narunga nyisowa kanyo ni Ramogi TV chop maler ka entiere Ratienya mano egwego makadema kato kang'yo kacha be aneno chief mayweyo mano jaduong' Joshua Odero Waka wacho no mor gi Ramogi TV kod mich mano bila omiyo bati. O pako mich. Ng'amo mi buko mi rieko. To ko mi rieko masano mi rieko ma nyaka chieng' mano koro puoch gi pak ni obila ma jandiko milongo ne ojuok ma okawuono dialo waya ka gi Charles Odhiambo. Mano kare. Ano ka indi japuonj mosedhi e retire Justus Okumu kanyakla koda Mikache Pastor Elizabeth ka gintiere gwenge ma Homa Bay wacho ni gineno Ramogi TV yo makare gilemo ni Ramogi TV mar mondo mi wameda mi oganda puonj kachiel koda weche makare. Jawantiere mbui kacha neno ka Tina Achibes to nyisa kacha ni en Sylvia ne nyinge mara yiring'eni mbui kaji wuoke gi nyinge mamorogi ma ok mane ID. Chieng' moro ng'ato nopenjo ni kakoro mama ni lemoni ni Nyasaye konya Dhiambo nyathina kama entiere Nairobi to ini loko nyingi ni Swix Kadanga koro ing'eni nyingi ni lemo mar mama moro be no nyisa ni nyinge Tina pin number
Koro pin number to nyinge mara idisingano pogrege monyisire. Kata kamano Tina Chibes wacho kayo ni into in Sylvia Chieng K Nairobi kayo wacho ni wakone mos mama umano Millicent kod baba Fred kini wacho ni gineno Ramogi ka gintero chodororo Ramogi News wacho ni Ramogi News en wololo mane akonyisa ka. Erokamano kaka pile dikima ko erongisa ni kona mos ne Lydia. Siasa otimo mach Yet Wanjiku Anyango Wafula Abdalla kod Kiprono tokech kayo makata kama gichik onge ombulu ni emunjo bedni wang'ia ne ka bende wagoya dieri nikech ka jo siasa kinde ma wantie sani chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich. Saa 12 mamidhiambo. This week's hot games on Shabiki.com. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Any cow seeds, tiketi nursery, vigario, to intayari, transplanting. Mama kwero jok masama uoyo, ogen gi kadwa. Mama wero jok mawuoyo kok mok. Dial *860*419# to get Hera Mutho. Pod en Ramogi TV nyako Ramogi weche manyien pod gin mago imore. Koro to wakera ne tenge mago mag siasa wadhi achiel kachiel nyaka wechego mag somo kama jatend migawo ma somo ngire George Magoha ojiwo jonyuol mondo oyie kod skunde ma oluonge nyithindgi kendo ket tikruok makare mane ono nyithindogo odonje skul kaka dwarore. Ka jokanye migawo no to jiwo mondo mi omed klese ma oromo jopuonjre duto madhi donjo e klas 9 mana kaka Simfros Okinda koro miyo waler. Mana odiochieng' achiel bang' welo mar jopuonjre mabiro donjo e skunde mag sekondar mopogore, Ngire Magoha onyiso jonyuol mondo koro ket maino margi e neno ni nyithindo odonjo e skunde mane oluongie ma ok olewo kata obedo ni ochumi tek. Magoha okwayo tend sikunde mondo kik duok nyithindo dala e wi wach mar koso school fees. If you believe in God, then you take what God has given you. And then play your part. And the part of the parents is having known that the economy has been extremely difficult. Please do your best. Don't go to school empty-handed if your child is going to a boarding school. If your child is going to a day school, the most important thing to buy is the uniform first.
Then if you can afford the lunch, fine. If you can't afford lunch, it does not matter. Magoha ne loso e skul mar Machakos Boys e county ma Machakos kama ne orango chal mar gedo mar klese mag chenro mar somo mar CBC. Magoha owacho ni gedo mar thoth klese go dhi maber e pachoka kendo gergi e rang'iny mamalo. Ka oseyo jogedo mapok otieko mondo tim kamano e thuolo machuok mabiro. Mandera, Garissa, Wajir, Meru, and Siaya. They completed 100% more than 5 weeks ago. Then now you have the ones which are sleeping at 99%. I don't know why they are refusing to complete. In fact, as a surgeon, I don't understand why. But among the CBC classrooms I have inspected, and I have inspected very many, I think I only redirected one in Elgeyo Marakwet to take down the wall and make sure it was about size. They wanted to steal money because of size. But the standards are acceptable. In fact, most of them are better than the regional schools. Komachielo eni jokanyo e sekta mar somo e county ma Migori koro dwaro mondo piny owacho obi kod chenro makare mar jolo somb jopuonjre maonge nyalo. Kendo omed gero sikunde mondo chenro no mar tero jopuonjre e sikunde sekondar ochop kare. Lucas Odunga Nyamusi, ma en achiel kuom jogweng' mar pap ndege community, owacho ni en gi geno ni jopuonjre duto manyocha timo klas 8 biro donje e skunde mag sekondar manitiere, gima bende koro biro chuno serikal mondo omed sikunde mamoko. Na tunatarajia kwamba tukifungua nao kwamba wanajua kwamba shule imefunguliwa rasmi, watoto watakuwa zaidi. Tunataka hayo madarasa yapungue ndio mheshimiwa tena ajenge mengine. Jaod bura Masuna West, Mano Peter Masara, mane ochopo e nyasi mar yawo skundno, okwayo piny owacho ni omedo omenda ma iketo tenge ne chenro mar basari e aguch CDF mondo jopuonjre mathoth maonge kod nyalo mar chulo omenda mar somo oyud thuolo mar somo. Gimed pesa michiwo kaka basari mondo nyithindo mang'eny osom. Nyithindo mang'eny kosomo to kuodok chien, kech somo ema riwo jachan gi ng'amo mew. Jokanyo gi mag sekta mar somo ne loso e kinde nyasi mar yawa yanga skund primar mar pap ndege Nyamusi ma bende gedo mare ojol kod omenda mar CDF mar kar chung'od bura Masuna West. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi, ka wawuok e gwenge ma Migori kanyakla koda weche mag somo. To koro wadwa ni wang'ie weche motende koda ngimawa ma oting'o chenjo kata chanjo e wach mar midhusi mar corona. Lydia, ok ang'eyo ni nyaka njo sirikal kata piny owacho mbek tole weche mag chenjo e wach mar midhusi mar corona. Bende jo Kenya pod ong'eyo ni midhusi ni nitie. But ing'eni ji ne oroga picha kochwe sindan to oro picha. No ka ji ne dio wangi ka giwinjo lit ma sindan. Ok apar ka ginya wuoka ne dhi chuoye sindan no ka dieri onge gimochone ni nyaka odhi. Koro ng'eny ji osewe dhi e chanjo. Gini yudo ka nyaka sani yedhe go maromo million sani dhi kethore nikech onge ng'a dhi kawgi. Koro jok ma kawuono adhi e dose mar 2 ka onge sani. Nyithindo moko be wacho ni kare kata baba gi gin ni oluoro sindan. Nyako Ramogi, ka okano wasingo ni ka wadonje mago mag thieth kata weche ngima yedhe mag chanjo mar kido mar Johnson & Johnson mar kedo gi midhusi mar coronavirus ma kwan gi oheo milion 1 nyalo kethore kapok ochopo tarik 15 mar dweni. Poni duol ma ochung'ne weche mag yedhe kod kwiri ok opuodho nonro mar riwruok ma ochung'ne thieth e piny mangima WHO e wi kinde ma owinjore yedhe go kaw to kod keno margi. Jafwambo marwa mano mang'iyo weche go mag ngima dhano koda weche go mag thieth mano Judith Omondi miyowa ler mathoth. E dier higa mokalo, jo Kenya ne riedo okinyi nyaka odhiambo ka girito chanjo mar coronavirus. Sani koro chanjo udigo kendo isayo go jopiny. Migao mar thieth yande oyango ni kochopo tarik 15 dweni, chanjo kido mar Johnson milion 1 nyalo kethore poni oganda ok okawogi. Riwruok mochung'ne weche thieth e piny mangima WHO kata kamano nogolo lipot mar nonro ni chanjo go nyalo dak kuom thuolo mar dweche 11 poni okan gi e alwora man gi ng'ich mokalo. Migao mar thieth e Kenya kae pod ok oyango wachno ka girito ni duol mochung'ne weche yedhe kod kwiri nyaka bi puodh lipodno.
Minod jatend piny Margaret Kenyatta mane loso e kinde ya oromo mar bero weche thieth e mbalariany ma Kenyatta oywago midhiero mane okel kod midhusi mar corona kolero ni mano kende owinjo bed puonj ne oganda. Pandemic disrupted lives, livelihoods, communities and economies. We also know that it put health workers under extreme pressure. Today, we see encouraging signs of declining cases of COVID-19 globally, but we cannot forget the fragilities of our health system and the need to increase our resilience so that we can protect ourselves. Okoni en saa manyaka koro uganda owuog oko ni chanjo go ma oko chungi. The efficacy of the COVID-19 has determined that the vaccines increase our protection from the virus. We are not safe unless we are all vaccinated. Bad riwruok mar piny mangima UNICEF bende oparone Uganda lek mar chopo e thieth makare kochopo higa mar 2030 kagikwayo Uganda mondo kik ywa chenro go chien nikech midhusi mar coronavirus. We have only 8 years left till 2030, the year that the world had aspired to reach the Sustainable Development Goals. And COVID-19, yes, has set us back. And collectively, we need to redouble our efforts, innovate, accelerate, and specially find ways to reach those who are being left behind. Nyaka sani, moheu chanjo milion 17.7 osechiw. Kagino mar piny owacho to en neno ni oganda jo Kenya moheu milion 27 oyudo chanjo go. Kisumo osechanjo 34% mar oganda, Siaya 33%, Migori 29%, Homa Bay to nigi 24%. Judith Omondi, Ramogi TV. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. This week's hot games on Shabiki.com. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. God is your strength. Listen to me, favor will come. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. When you're in trouble, instead of keeping quiet, open your mouth and talk to your God. Come, join us in worship, You made my life so beautiful. praise, and get inspired with sermons and uplifting services wherever you are. Every hustler getting paid.
Don't wait till Sunday to get the Word of God. Get inspired anytime with Viusasa Gospel Center. This week's Hot Games on Shabiki.com. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni kendo nyakora moga jongero kamano kuom kete mana kae Ramogi TV. Koro nindi wang'iyo gigo matimore bang' ka ng'ato tieko tije mag andika kendo koro dhi ywe. Jomoko wacho ni wadhi akwadiek, jomoko wacho ni adhi apur puothena, jomoko bende ng'iyo mwandu magen godo. Moko bende yudo ka iluongo ni extension program. Pod gidwa ni kama ne gintie no gimed bedie matin. Med gi orak moro adundo. To moko be kembe ma wacho ni in koro kik pod idhi mondi donga ka item konyo. Nikech wadich kodi moloyo. Nyakora Ramogi, bang' tieko tije andika ma ng'ato dhi retire, ngima mane ma ng'ato dakie. Wakelo ni sigana moro mar miyo moro manochako center mar rito jodongo to kane otieko tich mar andika. Kendo koro jodongo madhi e center no puonjore kod ajotije gi yore mag loso omenda. Ma en report makende ma olos kod George Amolo kare Polo bende koro niendi somonwago. Kama Maloisa Mbitho mayudore go bei kar chung od bura mabondo. Dhano odich ma oko deo hikgi. Jodongo chweyo tonde. De kweyo par. Kamine moko to chweyo agulni mag kanopi kod mago mag tedo. Ma en lek mar Christine Langi mane obiro ne kautiyo kaka nas e piny Ingeresa higni bora mokalo. Ne osomo weche thieth e piny Jerman, kaeto nosudo nyaka boma ma London kuma nochako tich e higa mar 1975. Kanyo ema ne paro mar duogo pacho konyo oganda ne odonjo ne paro makoro oketo e tim to kane osedhi e rutaya. To ne paro ni chieng' mar rutaya to nyaka dhi akony jothurwa madala koni kuma naaye. En lek manigi nengo. Ni an kod second home od moro mar ariyo ema dhi auso UK kucha makoro akawo go pesa ema biro gedo amedo go gedo nyime mokoro chopo kama koro chopo sani. Koro na chako biro kae ndita adwaro ga jok madongo manie gweng'gi atero negi chiemo samoro bende akawo gi gibiro gidak kata koda kuom juma achiel e dalana. Jodongo yudo kar romo, kar chiemo kod kar loso yoro tonglo e sentani. Ji aneno mogero mna udi madongo dongo. To gimetokni madongo dongo. To gikora magidwaro to timo gima madamo okelo. Otamogi. Gitudo donga yene ke di Amerika. Ndege huru giduogo manono. Nimoko ni kodhi chana giduogo manono. Moko bole okuro. Gima Christine Gilange humo eni kata omenda moyedhi ma piny owacho golo ne jodongo ok chopne moko kuom mago mabiro e sentani. Jodongo gi ochando. Nitiere moko moan go kae maonge nyithindgi notho kata te. Nitiere moko manigi jogi moko tok yud konyruok. Ma emomiyo ndalo adek e juma jodongo chokre kae. Jotije marito jodongo osemi tiegruok kendo gipuonjore kod jodongo go e yore mag loso omenda. To koro kande wayudo ni haya jopuonj en tich matek. Koro nwayudo ni mondo wan jotich maka mondo wan bende wabed achiel gi japuonj kanyo mondo puonjwa wang'e gigo madhi mbele mondo wan koro wan kae seche duto wanyalo puonje jodongo mos mondo gimaki moloyo ka wahaya joka biro to en pesa mang'eny mok nyalre. Ber maneno en koro ang'eyo loso gigi anyalo tiyo kendo kamachielo ka ng'ato dwaro mondo bed ayud chiemo machielo kamachielo. Koro en size midwaro mwanyalo loso ni kaka in iwuon idwaro. Wanyalo loso nyaka mikete taya e wiye malo en maradadi. Mama room. Ohala magiyudo pod ni piny kaluwore ni kwan joma manyo kony medore. Koro sani to koro chopo kama koro aneno ka koro tek.
nikech ji mabiro ka mabiro gine day center ayudo ka meda ma odiochieng' kodiochieng' ok ong'e ni jadi mabiro biro. Wan kata ka ne warito kod ji 10 tiyudo ni ji 30 gi wiye emobiro. Kata kamano giketo kinda mar neno ni jopiny ma hikgi oniang' e gwengego ok dag e ngima ma ojwang're. Gigi duto kosetim gi kama idwaro market, wadwaro chiro, wausogi, jaduong' yude gimoro modok ge ode. Christine wacho ni okaw ting' jodongo kaka rapar mar min ngimane osenindo ka ogeno ni obende obiro yudo rit makare ka hike medo niang'. Nyocha romo higni 73 Desemba mokadhono, Desemba 12, 73. Okay. Romo mne bede e od cha. Nyako Ramogi en sigana ma licha ahinya kanyo endo kama Lydia ng'isa ka ni ma center ma koro nowinjo bed ni miyo nying mano wacho mar Wakenya to jibebe. Mage joma jibebe. Mage joma ting'ore kendgi. Ino ka jaduong' cha wacho ni jotelo moko oneno mana gi udi madongo, geche madongo, Ulaya to pok no paro konyogi. Pok no paro konyogi. Koro nyaka koro wago kwano kapok wajibebe kaka koro jodongo gi neno ni kata bed ni samuju bed ni giyweyo koro por gitimo tije. Winjo bed ni jotendwa ng'iyo kaka nyalo konyo e weche. To gima lit mokalo kindinjo ka giwacho ni kata mano omenda moketi dwe ka dwe monjo bed ni chopo ne jodongo. Mani nyake weche mag sirikal ma ene bwo chik. Bende yudo ka ok chopi din to omenda gi dhi kanyo. Bane penjo maduong' kare omenda gi chopo ne ng'agene. Nyako Ramogi mano penjo ma koro wabiro medo luwo kaka Ramogi TV mondo wayud ane duoko mare wabiro kelo ni nikech nwanyisi ni wabiro bedo wang'i e konde duto ma pacho ka koda pinje mamoko. Ka wadhi mbele gi weche manyien, kambi mar chiwo kumba ma Direct Line koro nolando yuto maromo milion 211 kapok ogolo osuru higa mar 2021. Ka ogolo osuru ewi yuto no pod odong' kod yuto mar siling milion 119.3 mana kaka Edwin Okoth leronwa ma koro en okang' maduong' e yuto mar kambino manene kod lal maromo siling milion 507 e higa mar 2020. Bang' bedo kod pek mar yuto higa mar 2020, kambi mar chiwo kumba Direct Line Assurance koro wuok e rumi mar lal kendo lando yuto mar siling milion 119 kod 351. Jata tije mar kambino Evans Nyaga ne wacho ni tiyo kod yore manyasani e chiwo kumba ne weg nyamburko kod weg apiko en achiel kuom okenge ma koro jiwo yuto mar kambino. 3 things that are driving the strong business performance. Number 1 is an increased partnership with our channels. Number one channel is agents. We have 6,500 agents that support our business. We have brokers and banks that are supporting our business, and we've rolled out digital channels. You all know it, *487#. That is again driving product innovation. We rolled out a strategy, a turnaround strategy in the year 2020, which we have been implementing, and that's why we have posted very strong results in the year 2021. Kambino bende wacho ni medruok mar jogo makao kumba higa mokalo ne ojiwo omenda ma Direct Line ne ochoko kod atamalo 35 kama omenda maromo siling bilion 3 kod milion 500 ne ochoki. Jotend kambino ni kod geno ni bang' bedo kod chochni mar yuto kane midhusi mar korona muoche thurka, yuto ma higa mar 2021 koro en ranyisi ni ohala koro osechako duoge wang'e. This turnaround and profit that has been posted emerged during the period of 2020-2021 when we had the COVID pandemic. But with effort of management, the board has seen a tremendous and remarkable achievement in trying to put the company back to its feet. This is vis-a-vis the losses that have been attributed in 2020 of 507 and other previous years. Jakom mar board mar Direct Line Assurance, Dr. SK Masharia, ne ogolo puoch ne jotije mag kambino kuom gole lal mane en godo nyaka yuto ma koro landi. Kabende en kod geno ni kambino pod biro medo timo maber e higni mabiro. Kambino koro geto medo yuto mare kod atamalo 30 bang' yudo puoth koa kuom duol matayo kembe machiwo kumba IRA mondo gichak chiwo kumba ne ji mamoko ka opogore kod gigo ma itiyo godo e yore wuodhe.
We have rolled out 25 products, new products that are non-motor. As at close of the year 2021, we had sold about 18 out of the 25 new products that we sold. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kum thuolo mokalo chien wasebedo ka ji ywago nok mar mauta. Koro ni nyakwara Ramogi nok mar mauta omedo midhiero machielo ne joriembo, ahinya to joriembo mag nyamburko. Maendi luore ni jomoko koro uso mbugru ma nengone ni malo. Nikech ithoro tiyo kodgi e logo mauta kendo uso mauta no bende ne jomoko. Mbugru go koro inwang'o e nengo manyien nikech ji duto dwaro mauta. Dwaro ni mondo mi gichop mana kuonde ma iloge mauta ka giting'o mbugru ma ing'iewo e nengo mani malo. Jomoko bende koro loke yor yuto ka mauta kendo koro gikawo to giuso ne jomoko e gwenge. Wachni endi medo luoro kaluwore koda mauta ma koro iwacho ni ing'weya nikech en gino mani piny mokalo. Wadani wakao yueyo kendo machielo nyakwara Ramogi. Lydia okang'eyo ni jogwa ma bende nwakwayo ni obed kodwa chakruok nyaka giko kabe pod gin kodwa. Jogi okete mana kae Ramogi TV. Aneno kanyo Tina Tisho wacho ni en tiere kanyo. Kabende Carol Nowuor bende wacho ni Magoha omiyo adwar dok e skul karo gi chenro mar puonj mokete yo masani. Dickens Olo wuod Alego wacho ni embo neno ka entiere Karia Dudu. Karo James Masinde Oduor bende wacho ni kanyo na kone Daddy Cool Mos kendo wacho ni oyimore. Jalango Otieno bende wacho ni chuny jodongo nosea e pesa nikech jaduong' nyalo rito pesa mone mana mino molo kanyo jakakalo. Mano wach malich. Aneno ka endi ka jawer Jesse wacho ni en bende neno Ramogi TV yo makare kendo weche manyien molone kendo more matamre gi nono. Pat Gweng man luongo ni Reverend Jojo Yomba mar Gembar Saudi wacho ni Ramogi ler mokalo. Amor ka neno kendo ka winjo yo makare. Zadok Gotoi wacho ni aneno kendo winjo weyo maber kabisa kaka Ramogi TV kelo no weche manyien yo makare. Ero kamano baba papa mawuod wang'apala Kabondo kentire dala mar Kisumu wacho ni uler. Ero kamano baba papa. Kato kacha Isaiah Lo mano wuod Midida wacho kanyo ni pesa ma jodongo onego ni yudo lal mana nikech jotelo ma ok ni kare. Anyato sima koro ji bie yiero ni okwa ni mondo yiero jotelo ma ok bi chamo pes jodongo. Mane na diere makende nyakwara Ramogi. Pastor Komborua mar Akademo Ng'er wacho ni Ramogi ler. Koro wacho ni symbol modong' e weche mag siasa e party en wiwi. Atieni wiwi en ang'o? Caroline Owuor bende wacho ni entiere Mombasa, wacho kanyo ni entiere Kongowea kendo kete mana kae Ramogi TV. Kabene Dickens Olobe aneno kacha kokete mana ka James Masinde bende ni kanyo gi Victor Ayeko. Kang'iyo ote machuka eno Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyoro wacho ni Amos ne Olo Yanda gi Adonga Ayeko kanyo kagin Kilime Chiaji. Kabende ano kanyo Archdeacon David Mbaye wacho kanyo Ramogi TV ler kendo chopone gi maler seme korwenje kabende ko ha maber ne Pasaka odhine Wilfrida Arindo kod Ismael Olango. Ber kabisa ko paro Pasaka sani endi wan bende mana gone Nyasaye kamano. Odani mondo wakaw ywe nyakwara Ramogi ka waduogo nitiere weche mathoth ma pod wan go koting'o nyaka weche mag tuke. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En Reggae Owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic mana e ngoma Owake. Pile pile kik bai kata matin. Weche manyien muoch pile ka pile.
kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Any cow seeds, tiketi nursery, vigario, to intayari, transplanting. Mama kwero jok masama uoyo, to gin gi kadwa. Mama wero jok ma wuoyo kokumo. Machiegni inyakoromo ga jwange weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo.